Geno mara ni ntiere kare nyakora Ramogi Odhiambo ni arwakni machiegni mar yudo weche manyien mag ng'ich welo biro ne achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama bende wami mago mosetimore chakre ne piny nyaka sani. Ikruok ne yiero adundo ma Olkalau en achiel kuom mago madhi nyime gi thuolo ni nyakora Ramogi ka okenge oketi mar neno ni yiero no timore e yo makare. Kopogore kod mano, weche mag nonro ma itimo bang' yuda achiel kuom jogo magin achich mag time jore kod bunde mikoni en mar jayal bura nyakora Ramogi gin bende weche ma wan godo Odhiambo ma kawuono mana e ang'ich welo ka. To kopogore kod mago, bende parni kang'o romo sa 3 mar otieno kaka ing'eyo ni tich adek en buch jopiny. Odhiambo ma kawuono kata otieno ma kawuono wadhi bedo kod okil Kamaloka Ambrose Weda kanyakla kod jalony weche mag arita kachiel kod telo Eric Okeyo mwadhi ng'iyo godo weche mag siasa kod telo. Weche otwere weche mag siasa kata paw siasa medo twere kang'o romo sa 3 seche mag buch jopiny wabiro ng'iyo magi achiel kachiel. To ang'o gini matimore e paw siasa, ang'o momiyo lokruok ahinya te weche mag ng'wech maka kod kacha medore e pacho ka. Wan kod mathoth nyakora Ramogi omiyo gie sani to ang'iya ne weche manyien mag ang'ich welo. Mokwongo wayudo thuond weche. All preparations have been done and we expect a peaceful turnout and a peaceful process. Persistent reports of vote buying, distribution of inducements, alleged attempts to purchase national identity cards, campaign disruptions and isolated violence raise serious concerns about the integrity of the process. Ikruok ne yiero ma Olkalau ochopo e ng'iende kinde ma jomeny ratiro mag yiero to pod ywak ne campaign ma kono nyopong' kod mibadhi. Sirikal ong'iya nena ni to culprits manotimo bachnie ere kaka nyalo makgi mondo kwe bede rongo mondo wago siasa wagi kwe. Obila tima pedha ne kweth makoto jotelo omenda e gwenge makaluo ka e kaunti ma Migori bende achich achiel osemaki bang' rocho romb ODM South Kamagambo. Penjo kwako wach bunde manyo yudgo janjore manyo chiel gi Magina Joska ka koro yangore ni en mar jang'ad bura Agri Muchelule. Nyakora Ramogi machiegni bed thuolo mar loso kodwa namba en 23600 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X at Ramogi TV KE. Weche gi biro ne achiel kachiel kokalo e Ramogi TV. Jaloko mare iluongo ni Liz Otieno Nyago Tosimbo. Nyinga en George Bati Dadikulu Tsunami an kai lo Trebombija. Wachako kod mago motenore kod weche mag ikruok ne yiero. Ikruok ne yiero ma dundo ma Olkalau ochopo e ng'ende kinde maduol ma ochung' ne yiero e pacho ka IBC. Otiko chenro mar keyo sanduge kod otese magoyo ombulu e kuonde luto ombulu 144 mayudore e kar chung' od burano. Arita kwe ong'aw malo e apeyni madonjo Olkalau, kuonde luto ombulu kaachiel gi kar kwano ombulu duto e sikund sekondar ma Olkalau. Kwan mamalo mag obila okwor motelo ne ombulu odiechieng' makiny mar rakore gi tulo moramora. Nyakora Ramogi ka ma en report ma ilosonwa kod jafwambo marwa Chris Owino manyaka sani nitiere Olkalau koseikore to biro miyowa godo achiel kachiel e wi gik madhi nyime gi sani gi ikruok mimedo keti. Kowere kod mano mana motenore kod weche mag yiero en riwruok mar ILOG oseyudo duol mar IBC kuom rem kawo okang' mar chik ne jochung' kod jogo ma oseyudo ka kelo tulo e kuonde ma kata kuonde ma campaigns madhi nyime kata mosebedo kadhi nyime kar chung' od bura ma Olkalau. Giseyo lwasi marach ma osebedo Olkalau ka koro gidwaro mondo tim nonro malong'o kaka yor geng'o timbe njore ma kidek bedo e pacho ka e kinde yiero maduong' mabiro. Lydia Okeyo nigi ler mar wachne. Tungni kotulo ma osebedo kaneno e campaigns ma osebedo kadhi mbele kar chung' od bura ma Olkalau medo kelo luoro ka jokanyo e sekta ma menyo ratire weche mag yiero ywak ne yiero no ochopo kama nitie weche mathoth mag ketho chike mag yiero mapok olosi. E report magigolo bang' timo nonro ewi ikruok ne yiero no ma adundo, riwruok mamenyo weche yiero ILOG oyango tulo ma osebedo e chenro ma campaigns ka giseyo duol matawo yiero e pacho ka IEBC kuom rem kumo jogo ma osebedo kanyawo tulo to kar mano gisebedo mana ka gichiwo CM. Is IBC aware of this? Because this information is readily available there. Yes. Then what action have they taken to address some of these issues that have been raised by these other institutions? These instances have been tabled to them, and what they have indicated is that they're investigating those instances. Diango ni lwasi mar yiero no osebedo gi timbe asoya ahinya to mago mageto rawere kod nyamine ka jochung' mamoko osetemo nyaka ng'iyo pande kuom jopiny. ILOG
wacho ni ne gioro joneno maggi mondo mi otim nonro Ol Kalou, kendo report mane ochopo mabende ne gichwalo ne IBC en weche ma oriwo asoya e romenda kod mwandu. ILOG oyango ni asoya mane ichiwo mag mwandu kaka gas mar tedo, ndigni, matres kod omenda ma aching' mago gin ripode ma ILOG wacho ni osechwalo ne IBC mar nyiso kit mibadhi ma okwako yiero no. Nonetheless, persistent reports of vote buying, distribution of inducements, alleged attempts to purchase national identity cards, campaign disruptions and isolated violence raise serious concerns about the integrity of the process and public confidence in the by-elections. Reported inducement included cash ranging from 200 bob to more than 5,000. We had instances where people distributed gas cylinders, mattresses, shoes, and even other household items. With 79% of observer reports indicating the initiation of new development projects during the campaign period that were perceived to be intended to influence voter support for particular candidates or political parties, IBC should actually demonstrate more willingness and commitment to ensure that we have an environment that restores our trust in the electioneering process. Gikwa bede migepe mag piny owacho mondo ne ni otim nonro makare ewi midhirogo kendo kaw okang' mowinjore. We've called upon all agencies that are directly mandated to carry out the by-elections, IEBC and all the other government agencies, to take note of what they need to do. Whether that situation is actually airtight to call for an election to be postponed, that one will leave to the relevant, competent government agencies to be able to do that. Riwruok mar ILOG koro wacho ni en ting' maduol matayo yiere pacho ka IBC mar neno ne gitimo nonro ahinya ne jochung' ma osebedo katiyo ataro mar chike matayo yiero e pacho ka Nyakurom Gajwang' ma kata obedo ni odong' mana seche machuok kende to itayo yiero madundo e kar chung' od bura ma Ol Kalou. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Kawasudo Nyakoramogi ni ng'ata achiel osemaki kama achielo bende ma itudo gi monj ne achiel kuom jotend ODM e ward ma South Kamagambe sub county Marongo e county ma Migori. Pod itimone apedha e kinde ma jotend ODM e sub county Marongo kwayo siasa mar kwe. George Juma nigi mathoth kowuok Migori. En kinde maromo ndalo 4 kata obeso chieng' kong'o menja kanyo mar ODM e sub county Marongo osebedo kadhi nyime yudo thieth e osiptal bang' ji ariyo mong'eyo ne monje e gwego mag Arundo e ward ma South Kamagambo e sub county Marongo. Kadhi Nyamarambe timo shopping ne nyathina. Bang' timo shopping nen nabukela kalsa achiel. Tadhi timo shopping to kalsa adek otieno kura duogo. To ji ariyo nokala yo ma ang'eyo ka kala gi ng'wech. An nawuotho to ka gike koro yo kamoro kanyo kama pidhie ndege to bungu onyalo biro tiye to giwuok. Gichako goya gi nat gi beti bende gidwa tong'a godo. Kada beni moko kuom jopiny wuok oko e kinde mane ogoyo koko ka imonje kod achije machiel kuom gi osemaki kod obila monjni oweyo chieng' kod hinyruok mathoth e dende. Koro ne gigoya magora piny maremo chwer kuma mang'eny ma wito fahamu. Koro koa gi kanyo to gima nochako timore adhi ayudo mana osiptal. Ng'at achiel manogoya ni oselorongo achiel oringo. To agombo ni katieko to kawo negi okang' mowinjore mondo ayud rights maga. En monj mochieng' kod mokwongo kanyogo mag ODM e sub county Marongo koro tudo kod wechego mag siasa masani ochacho e kach budano Marongo. Aparo ni nyaka bed siasa jogi joma tindo ng'eya gima nyalo laro kodgi gimoro amora onge. To noyiere kaka jakom ma disability Arundo polling station. Siasa en sera ok en dhao. Siasa ng'ato nyalo wacho gima pache dwaro. To ka wago siasa to wago siasa gi kwe. I sum it up as political unless proven otherwise by the investigators. Jokanyogo mag ODM sub county Marongo ka oteleko jagoro mar ODM e sub county Tony Odoyo mane olimo Tobias Ochieng' e osiptal ne okonyo tinde tekwe e gwego mag Rongo mondo koro kas chenro mar timo nonro ka otenore kod monjne. Koro akwayo ni mondo sirikal ong'i anena ni to culprits manotimo wachnie ere kaka inyalo makgi
mondo kwe bede rongo mondo wago siasa wa gi kwe kech koko kwane wadoni ji odawe sera ok aber ka ng'ama ong'ol chako yudo hinyruok machalo kamano nohinyore e lwet joma moko nogoye gi joma wapinzani marwa mar siasa. Tumu ni e South Kamagambo, North Kanyajuok. Pok ng'ato nosegore gi ng'ato kata ng'ato pok notongo ng'ato ka ng'iyo msimamo mare kata gima nyalo wuok e dhoge ni anto wang'ne anyalo support ng'ane. Koro wastumu ni wachno otimore yo mok ber. Giwachne gi chich ni monj ni okel kod wechego mag siasa kendo gidwaro ni obila koro kawo okang' mar chik mongede wang'ato. Ok wang'eyo ni jomoko pati osejogo koro gigoyo joma noyiere pati. Ok ang'eyo komiya stumu ni ok gimotimore no ok waneno kober. Temo matek ahinya mondo wariw aspirants te. Watemo matek ahinya mondo wariw jochama particularly delegates kendo wasensitize nyaka jopiny ni dhawo ok biterwa kamoro mora but wang'e ni policy gi manifesto mar ng'ad jachung'. Rongo en ni dhano kaka dhano ng'ato ka ng'ato kawo chung'ne ma ok nyal loki. Omiyo chung' mane ng'ama nogo kawo en aena haki mare mondo miyo tim mano kaka joma moko. Komachejo kanyogi mago ni sub-county Marongo bende koro kwajo siasa e sub-county no ni otim siasa kod kwe kendo koro kigiti kod rawere imonjo jogo mok sirgi. Wane msimu mar siasa wadwaro kwe makende Rongo kendo wadwaro ni vijendewa ngufu ma watiyogo matek watiyogo wakendogo maendeleo wakel gik manyalo miyowa wadongre to kik ti kodwa e weche makelo timo njore. Kendo wamedo lando kwe. Siasa en kwe ok en dhawo. Omiyo wan walando kwe e Rongowa mondo wadhi kinde mowinjore yo makare. Jo Juma. Janeno mopanda nonro mare onyiso do kaka nokonyo achich mitudo kod nek jaod bura machon makase Polo Ng'ondo Were e yor wuoth nyaka ne chop Ochiele kod Magina. Kaka Cynthia Onyango lero, achich olero ne do ni nochule siling 50,000 bang' chwalo achich miyudo ni nochielo Ng'ondo kod Magina kowuok Buruburu dhi giduogo ka wacho ni ne onge kod ng'eyo ni chenro mar wuoth ne en mar timo nek makamano. E tok dhoudi gi molor e doho ma Kibra, chenro mag winjo buch nek mar jaod bura machon makase Paul Charles Ong'ondo Were dhi nyime e bwo arita mager e kinde ma janeno maraboro ochung' e bao kendo lero ne doho kaka nobedo. Janeno ni onyiso doho ni noluonge odhi Jakaranda kama norome kod achich mokwongo ma bang'e nobedo ng'at manochielo Ong'ondo Were kod Magina. Kotiyo kod pikipiki mare, olero ni notero achijno nyaka kar luoko nyamburko kama nokawe migago kapok gidhi nyime kod wuodhgi. E kar dak ma Buruburu, achijno noromo kod achich machielo ma en jariembo mar nyamburko mar kido mar Toyota Crown marachar mani kod namba mar KAZ. Kanyakla, pikipiki no kod nyamburko no nomako yo nyaka e chuny boma Nairobi kama ne gichung' e kar keto mauta e apaya ma Jogoo Road kendo keto mauta. Olero ni jariembo mar nyamburko no mar Toyota Crown ema nochulo omenda mar mauta. Olero ni achich achiel noting'o bag moro matin kendo tije ne en mar rito e kinde ma iluwo Ng'ondo Were e alwora mar od bura mamalo. Jariembo mar pikipiki no noluwo nyamburko mar Toyota Crown marachar mane en mar Ng'ondo Were e apaya ma Kenyatta Avenue, Valley Road kod Hurlingham nyaka gichopo e kar wilruok geche mayudore machiegni gi mbalariany ma Daystar. Ka achich nonyiso jariembo ni mondo chung' kaluwore kod dhugruok mar nyamburko. E kinde machuok bang'e, achich nolor ka en nowinjo mana muoch mar Magina. Olero ni achijno noduogo kendo chikore e pikipiki piyo piyo kendo nyise oriem mondo wuog kanyo kod ng'wech. Ne giduogo Buruburu kama bang'e nochule siling 50,000. Janeno no oramo e nyim jang'ad bura Justice Diana Kavetsa ni noonge kod ng'eyo motelo moro amora gima ne achijno chano timo. En nek kowacho ni en notiyo mana tije mariembo. Thuolo ni duto e kinde chiwo neno mare, janeno ni obedo e bwo arita mager ka neno mare koro bedo achiel kuom neno motegno mago kinde mag sirikal tudogo achich mitudo kod nek mar Ong'ondo Were kod jariembo mar mtoka namba KAZ kod kama nonege Ong'ondo Were. As we all know, under the Witness Protection Act, when such a witness is testifying in court, people are not allowed, or the public is not allowed to be in court. It's only the magistrate, the advocates, the DPP, and
the court orderlies. Yes, so basically today it's only one witness. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Nakoromogi mane kaka weche mag burano dhi nyime. Bunde kido mar Beretta pistol manyo yudi e od achich Vincent Ochieng ma itudo kod monjo kendo kwalo simbe magawa ma Chaiwali e kardak ma Westlands oyangore ni en mar jang'ad bura Justice Agri Muchelule mar doho mar apil. Achijno obila nyocha ne omonje ode mayudore e kardak ma Joska chieng' wuok tich kama nonege bang' rakruok bedo e kinde kod obila mag okwach kich. Jafwambo marwa Cynthia Onyango nigi ler mathoth. Nonro mar obila ewi monj mayande otime magawa ma Chaiwali e kardak ma Westlands medo nyuolo penjo bang' nonro mar okwach kich yango ni lisasi mar magina manotigo e kuoma kamano en mar magina mar jang'ad bura e doho mar apil Justice Agre Ochula Muchelule. Justice Muchelule ogol lipot e tesend obila ma Spring Valley chieng' tich ariyo bang' yudo lipot mar simu manyise ni bundene oyudi e kardak ma Joska kama obila nochiele kod lisasi kendo nego achich mitudo gi kuo marang'enge magawa ma Chaiwali e kuo manotim tarik 4 dwe mar 7. Jang'ad burano owacho ni simu makamano nochune rango kama okanega bundene e ode kendo bang'e nofwenyo ni bundene onge. Onyiso obila ni odiochieng' mogik manonene bundeno gi wang'e kama okanega en dwe mar 10 higa mokalo e kinde manochano loso ne lesen mar higa. Oketo ler ni bundeno kido mar Beretta pistol ne ni kod lisasi 15 e kinde manolal kagie sani obila mag okwach kich mogo tach e tesend obila mag Giri dhi nyime kod timo nonro matut. Chieng' wuok tich obila mag okwach kich mowuok e log tich ma Nairobi kod mago ma Matungulu nomonjo ot moro e kardak ma Joska e kaunti ma Machakos bang' yudo maling'ling ni achich Vincent Ochieng mitudo gi kuo jote odno kod jaherane. Obila wacho ni bang' chiwo nonro margi kendo nyiso achich Vincent mondo yaw dho ot noduoko obila kod bayo lisasi aching' kochomogi kama bang'e nochuno gi gichiele kod magina kanyo mowito ngimane. Lipot mar obila bende wacho ni achich Vincent Ochieng itudo kod bedo achiel kuom riwruok jonjore mitudo kod kuo mag ang'enge boma Nairobi, Kiambu kod Machakos. Kinde rakruok makama, obila noyudo bundeno kod lisasi 4 kende kod simbe 3 manokaw kendo itimonegi nonro. E magawa ma Chaiwali kama notime kuo, achija 4 nolal kod simbe 7 kaachiel kod masinde mag laptop mapok oyud nyaka sani. Bende gie sani obila pod dhi nyime kod timo apedha mar achije mamoko mitudo kod bedo e tudruok kod Vincent Ochieng. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Koromogi mana kaka winjo ka weche chalo mane chal mar weche ma otenre kod wach mar bunde mancho yore lweta chich ma itudo kod wach mar monjo jopiny kata mecho yorang'enge e alwora ma Westlands, Nairobi. Kawasuro ni tend jodong Luo osewach njore mancho oneno Kisumu e kinde romo mar kweth ma keto sirikal tesre mar linda mwananchi e kanisa mar Anglican mayudore Milimani, Kisumu. Kagitwak kod Ramogi TV dhiambo ma kawuono gitielo ni pogruok e paro mar siasa ok owinjo bed ni kelo lweny kind oganda Luo kata mana jotend Luo. Gikoni jotelo kata jatelo moro amora ni kod ratiro mar bago romo kamoro amora e pacho ka. Magi giwacho e kinde romo margi mane gibago e kar romo ma Ofafa e boma ma Kisumu kama giwale ayanga ruodh goro margi manyien Dr. Charles Omamo Jweke ma okawo kar mane osenindo Paul Owino Ambuor. Siasa kipogwa to kupogwa to koro ken siasa koro en sasia akwa jotendwa manie siasa nigi yie gi chiki itigi ma jodongo wacho and Kisumu en center mar oganda te ok joluo kende omiya kwanwa bed gi kwe Kisumu to karach to bed marach ka gimarach to wakwende to mang'ono ni rach. Gima nyaka wang'e en ni kaka joluo wabedo kanyakla kiko bedo gi pogruok ka wadhi mbele kaka joka ng'at achiel kaka joluo to obro dhi maber kendo gik moko ok nyal kethore kendo kwe makende ma piny ok nyal chiwo ma polo malo ma ok akoth mondo bedie gi joluo mondo wabe one kaka wadhi maber kaka joma moko dhi maber e Kenya kama ngima kendo kaka giyierano abro tiyo gi chunya te gi nguvu na duto gi teko na duto mondo ane joluo nitiere kamoro
amonego benigi betie. Nakora en dakika 20 bang' saa achiel mar odhiambo. Weche manyien mag ang'ich welo biro ni kokalo Ramogi TV wakao yweyo marwa mokwongo gi thuolo ni to kapok adhi yweyo aneno ka Jamta Wuda Wase wacho ni watching live from Awase border. Erokamano ahinya. Aneno ka George Mboke Ramogi neno maler Kisumu aworo siasa jonjore oloko siasa pau njore wacho kamano. Aneni kare dadi cool Ramogi lere odwa mar Tulutulu mano matino chieng' mar weya ema wacho kamano. Okay. Sembo bei kaka pile Japolo Uma bende ne kodwa kendo mora. Polo Kuto mar Karombe School wacho ni Ramogi TV lera ahinya kendo weche manyien medo donjone kendo chopone kama enchieno yo makare ahinya. Kasto bende aneno ka Architect Evans Asio mano wuod Karachuonyo ng'isa ni Ramogi TV neno malera ahinya. Akwayo ni oganda onyakwe kendo wach mar gun sirikal oketie maino mar tieko. Mano Architect Evans Asio wuod Karachuonyo ma wacho kamano. Kasto Bishop Okoth Okoy wuod Nyasaga Oredegmo koni aneni sigomre ka wan kod Bishop Dan Okech kendo amora ahinya. Emoja yuda lego ka ugage bende koni weche manyien chopone yo makare. Wajo ni timo mos ne senior retired japuonj Lois Mbewa kuom wito mamane. Erokamano ka gineno wa gwenge mag Alego ka ugagi. Erokamano karosere Nyaboro in bende in kodwa ka e weche manyien mago imore tinende ne yena monda ng'uke gi kanyo kapodi medo oro ote mari tem kamano ni bang' thuolo machuok kende aduogo kod mamoko e ang'ich welo makawuono. Kidhi maboro. Imagine this. One moment you're riding through the jungle on an ATV. Next, you're standing before waterfalls, soaking in flower baths, watching the sunset over Jimbaran with the ocean right in front of you. Soft morning light, jungle sounds, a floating breakfast waiting for you. And somehow, you begin to feel restored again. Experience 4 nights in Bali with View Travel starting from just $1,910 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Mae en chenro mar pur gi ohala. Kama wanono weche mag pur gi jopur manyachon kod nyasani. Kata madong na kaka mabe tuoche don. Watemo ng'iyo ni ginang'o ma jogo ne timo chon ma bende joma puro sani timo sani. Ke jwala no be kiweyo to the more ma jwala no bet go kanyo jwala no to piyo. Koro nyalo dogo ng'ado kendo stem marang'o mar avocado. Koro yath miluongo ne jwelo ne ema biro duogo ne remo cha mondo koro bed normal. Wawuotho e chieche mopogore opogore ka bende watemo ng'iyo ni ginang'o ma samoro nyalo bedo ni jogo osebedo ka timo mopogore gi machon. E kaunti mar Homa Bay kawuono an be afwenyo niya juice bende nyalo yudore to mana e yang'owa e rabuon. Omiyo tudri koda an Alori nyaka Black tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Hera, Andoga, Adira. Na ye kodi. No kang'eni ni nyalo timre marich kamae. Ich lach ok duong' dhoot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo kor ka ng'a. Kata kapo ni wanjo kor gi nyako, mano konyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo anabiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. An Pamela. An jaodi. Jaoda.
Aneno ka pasani osechako wiro wiu. Ter mzigo ni kumanyisi no. Kichopo kanyo gidhi midao. Cash. Simple. Dweche adi? Dweche auchiel. Be iseng'ise? Development moro timi turu ka. Une mabiro dongo. Nyithiwe mabiro tie gigi. Machiegni kendo nyakora mogi bang' wuok ywe wadhi nyime gi weche manyien kama ikruok ne yiero madundo ma Olkalau ochopo e ng'iende kinde maduol ma ochung'ne yiero kod keyo e pacho ka IEBC otieko chenro mar keyo sanduge kod otese mag goyo ombulu e kuonde luto ombulu 144 mayudore kar chung od burano. Arita kwe bende ong'aw malo e apeyni madonjo Olkalau kuonde luto ombulu kaachiel kod kar kwano ombulu maduong' e sikund sekondar ma Olkalau. Kwan mamalo mag obila okwor motelo ne ombulu odiechieng' makiny marakore gi tulo moro amora kaka jafwambo marwa mar siasa manitie Olkalau Chris Owino koro leronwa. Seche manok motelo ne jogombulu 73,400 480 ma Olkalau chomore gi debe kendo yiero ja od bura margi manyien. Arita kwe ong'aw ewi tado e skund sekondar ma Olkalau kar kwan ombulu duto e yiero no. Lochi mag obila ne donjo kod kwan mamalo mag obila. Ranyisi makende ni sirikal oikore mar nenore wang' gi wang' kod joma chano kelo tulo odiochieng' makiny. Kaka yo mar kedo aching' kod jogo manyalo bedo gi paro mar kelo koko odiochieng' makiny, obila mawuok e bede migawo mar obila duto onywand e chenro mar kelo arita. Adiera mar siemno oyangore e kinde maturu bi marwa omenyo obila machalo lowo katimo orako e pap moro mopondo e kar chung' od bura ma Olkalau. Kata mana apeyni madonjo kendo wuok Olkalau bende omi arita mapek ka obila oketo ageng'a e nderni mak mago mar goyo kogno geche madonjo e kar chung' od burano. Kwan mamalo mag obila moter Olkalau osekelo ng'ur e kind josiasa makwedo sirikal mawacho ni ma en yo mar sirikal mar miyo jopiny luoro mondo kik giwuog oko mar goyo ombulu odiochieng' makiny. Watu wasikuwe na hofu kwa sababu ya idadi ya askari. Askari kuna wale ambao wengine watafanya kazi, kuna wengine wanaitwa standby. Korka korgi, IEBC lero ni ma en yo makende mar neno ni chenro mar goyo ombulu, kwano ombulu kaachiel kod lando jaloch odhi nyime ma onge chochni moro amora. We do not expect that any person who is not accredited shall be allowed into the polling station except the voter. The tallying center has a specific number of officers. The polling station inside has 2 officers. The general area of the polling station also has officers on patrol, and therefore there will be no interference, no suppression. Yiero ma Olkalau oywayo chung' ochiko moting'o Sami Ngodho mar duond bura mar DCP, Samuel Mushina mar duond bura mar UDA kod Wilson Kigwa mar duond bura mar Jubilee e kind jochung' mamoko. Olkalau nigi wards 5: Rurie, Karau, Kanjuiri Ridge, Kaimbaga kaachiel kod Mirangine. Yiero madundo ma Olkalau biro kaluwore kod tho mar jaod bura margi machon moseneno David Kiaraho e chak higa. Bang' dweche bura mag campaigns ma iye tek e kind jochung' ochiko, jogombulu 73,480 ma Olkalau odiochieng' makiny dhi goyo ombulu mar yiero jatelo madhi telonegi kuom thuolo mar higa achiel gi dweche 3 mabiro. Chris Owino, Ramogi TV, Olkalau, Nyandarua County. Nagoromogi Chris pod medo chuono wang'e Olkalau motelo ne yiero makiny kendo biro medo ka omiyowa ripode machalo kod mago gi kaka weche chalo Olkalau. Kowere kod mane moko kuom jodolo e kaunti ma Homa Bay onyiso josiasa e kauntis ma Kaluo mondo ket lwasi makare piny Luo e kinde ikruok ne yiero mabiro. Kinde ma ikruok ne yiero mabiro dhi nyime kaka kwedo siasa mar tulo ma osebedo ka ineno e gwenge moko ma Kaluo. Jodologo ma oloso e kinde chokruok margi God Bondo e kar chung' od bura ma
Rangwe wacho ni kit siasa mar lweny ma osebedo ka inene piny Luo kelo wichkuot kendo biro miyo piny Luo nying marach e yiero mabiro. Kotelnegi kod Archbishop George Odera mar kanisa mar Power of the Blood of Jesus Gospel Church giseyo josiasa moko masani tiyo kod rowere magimiyo pesa mar ketho rombe mag siasa. Tima gikoni biro miyo tulo nya e piny Luo ka ok othire gie sani. Sani en samo ningo bedni jigo siasa to en siasa mar kwe. Kawuono ino ka joma ng'eny we siasa gigo siasa mar gorruok gi mar chwero remo. Kendo yuro ka ji mang'eny kawuono oriwo siasa josiasa kod weg joma go siasa ging'iyo vijana matindo. Kendo gitiyo kodgi e yor inyo joma moko kendo gichakore nyingi ni goons. Kawuono en siasa mar goons. To Kenya ok wadwar siasa mar chwero remo mar goons. Wadwaro siasa mar dongruok. Mane gima walambe Nyasaye ni ka in ja siasa ma jatelo madwani mondo otelne oganda. We dwaro mondo oganda ikaw telo gi thuon kigoji kendo inyo ji king'iyo vijana matindo. Wamakre uru wabediro gimoro achiel, jodongo bedi kamoro achiel, joyuto bedi kamoro achiel, minewa obedi kamoro achiel mondo gik moko timre makare. Mondo wabedi joma nigi teko kata sirikal midhi losi sani. Ka wapogore to pogruokno dhi miyo warumo ka sirikal moya wadonje ni koko chakore. Ng'ama kelo koko mamiyo wadok chien e weche mag development ok wanyal hero. Ng'ama tiyo gi weche mag miriambo mondo wuondo go ganda kata wuondo go youth ok wahero. No we wa broad based government kendo pod sani wantie kanyo kendo kanyo mobro bede mondo dongruoge mwaseneno under President Ruto odhi nyime katimore. Kowuok e weche mag siasa nyaka Ramogi wang'ie weche mag ratiro. Kanyakla mar riwruoge makedo ne ratiro jofwambo koro dwaro mondo migawo mar arita oked chutho kod jonjore masani onore pacho ka masani bende otuk kendo geto nyaka jofwambo mantie tijegi. Kagiloso kod jofwambo kotelnegi kod jagoro maduong' mar Kenya Union of Journalists Eric Oduor, jotelogo dwaro ni mondo duol ma ochung'ne rango tije obila IPOA kod jokanyo duto oru nonro ewi monj mar jafwambo Catherine Kariuki manotimore ng'anyo ma higa 2024 ka jofwambo duto mosedo hinyruok kod lal e ng'anyo ijiwo mondo or kwayo mar chudo. Simfos Okinda nigi ler. Kata bedo ni jofwambo hinyo kolo richo manie kind oganda mopogore, chal mar ngimagi e kinde tich ok osebedo mayot kaluwore kod achiedh nade matara mahinyo jukogi e kinde maginie tich ka ywak maggi siko gore it modino. Kanyakla mar riwruoge makendo ratich jofwambo koro koni ngima jofwambo ni kama rach e kinde ni makwan jonjore medo jimbore e pacho ka migawo mar arita dwaro mondo ked chutho kod grube makamago motelo ne yiero maduong'. We have seen journalists being targeted by these goons who have taken over political events. Where are the police? Police must act now to protect our beloved country from sliding into anarchy. We strongly call out security apparatus for their catastrophic failure to protect citizens and the media professionals. Kotelne ko jagoro maduong' mar riwruok jofwambo Kenya Union of Journalists Eric Oduor, mabeden patron mar jofwambo Welfare Group, gidwaro mondo obila okaw ting' kendo chiw ratiro ne jafwambo Catherine Kariuki mano monje ng'anyo mar Gen Z manotimre dwe mar 7 higa mar 2024 e boma ma Nakuru. The brutal torture and murder of Meru blogger Daniel Muthiani, aka Sniper, remains a glaring stain on our justice system. Similarly, we demand justice for colleagues like Catherine Wanjeri Kariuki, who was shot by police while in full identifiable press gear covering protest in Nakuru. While we see other victims of protest being compensated by the state, journalists who suffered life-altering injuries in the line of duty have been completely ignored. Jokendera tirogi bende oyuago chal man ngima ma jofwambo e kinde magiketo ngimagi akirikiki kamoko kuomgi onge kata okumba mar thieth. We do not have to engage in fundraising for media professionals who are actually employed. So we are seeking and we are appealing to media owners to ensure that they implement basic policies that safeguard the well-being of their employees. Policies around occupational safety and health, policies around mental health, policies around sexual harassment, policies that also safeguard
their employees as they navigate the digital platform. General wages should go up by what is that 12%? Yes, 12%. So we are also urging the media owners to ensure that even journalists also benefit from coming from the government, so that journalists' salaries should also go by at least 12%, so that it should not just be a selective application of justice, like I said. Riwruok mar pinje mar Afrika ma Ugwe bende jiwo mondo nya thuolo mar fwambo e pinjegi kendo kum pinje matamo ute fwambo tie yor thuolo ma ok odonjruok gi tijegi. We stand in solidarity with our East African colleagues who are enduring severe oppression from the recent military-backed siege and closure of the Nation Media Group outlets in Uganda, to the heavy-handed media gags and internet blackouts enforced during the recent elections in Tanzania. The Kenya Media Sector Working Group refuses to watch silently as the Fourth Estate is dismantled. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Nakora mogoka iwe moro madundo mapeo pia neno ka mnyonge hana haki. Watching live from from Twapa gwenge mag Mombasa kochande chuora nya town bene watching live from Comoros Island ukona ni entire konomor Rexi Choklanda wuokochia bene ni kodo ayo makare jalango tieno Wichlum Beach bene okodong chien kata matin James Samimo George waneni yo makare kendo mabera nya Ethiopia. Okay, maber Ethiopia. Erokamana inya aneno ka ji medo ndiko kanya kwa Ramogi kendo Ramogi TV neno ok mane piny Kenya kende kata mana oko mar piny Kenya wadhi yweyo ka oduogo to waduogo gi mamoko. Maybe ningekuwa mrefu ningelose vitu mingi. Hakuna ofisi ninaendaga ati nakaa hapo kwa mlango. What I would say yangu ni favor, and that is why he made me this size, and I accept the way I am. Yes, I always tell them my size, my asset. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Parnit kod Rajiv ogidak kaka jomokendre. Rotabiro tinendene ikawa kawa erokamano Dalimbe anaduogo kawono kendo ikawa kawa erokamano Nasata anegeka tinendene ikawa kawa erokamano. Idwaro wenda mar erokamano kaka skiza tune mari D star 860 star 416 #. Ng'e maber niya Ramogi TV en od jower duto. Nakora mogi machiegni Susan Amuron mawuok Embakasi, Joseph Maina mawuok Nairobi koda Brian Otieno mawuok County Masiaya joloch mag tugo motisne Shabiki World Cup kishabiki gilo siling 500, 300 kod 200 kaka luore no e tugono. Susan kod Joseph wacho ni gibiro tiyo gomenda go e yao kuonde ohala ka Brian geto mar medo somo mare kotiyo kod omenda no. Kampen mar Shabiki World Cup kishabiki biro dhi nyime e kinde matuke laro kombe mar World Cup dhi nyime kigeto chiw pok mar $9 ne joloch. Feeling poa, at least nimepata pesa inaweza nisaidia mahali. Unajua pia nimekuwa nikitoa kicheza, so at least nimepata. Mimi hoka wanauza nguo za kutembeza. Anataka nifungue duka niweke nguo ndani badala ya kutembea na ijua. At least ndakaa ndani ya duka hata niandike mwenzangu pia at least pia apate rent. Eze kujikumu kwa maisha. Kwa biashara ningependa kupungua boutique.
ya Gladys hivi maviatu, at least kijana mmoja ako place ni muinue. Ko mar weche manyien mag ng'ich welo ma watimo sani watimo saa 3 e weche manyien mag oimore kama bende wabiro bedo gi twak mar buch jopiny odhiambo ma kawuono wabiro ng'iyo telo kod weche mag siasa. Nyakora mogi jaloko mar osebedo Liz Otieno, nyinga en George Bati. Warom saa 3, uriti masani.